na watu wetu wamekubali. Pode weche mag arita ni jatend migawo mar arita maiye Kithure Kindiki okwedo tulo manyocha omuoch kin jodak mawuok e tong ma Kisumu kod Kericho kotudo tulo no kod ng'anyo machieng' tich adek jumani. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Ndalo adek tok much tulo e kin jodak e tong ma Sondu. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kaachiel kod jotend arita mamoko noromo Sondu e romo mar kelo kwe manyocha jopiny ywago tok much tulo e kin jodak mawuok tong Kisumu kod Kericho. Kindiki oyango chenro magin go mar nyayo kwe e kin jodak e tong ariyogo kama ne osingo mar tiyo kanyakla kod jodak gi jotelo mawuok e tongo mar duoko kwe kotenore kod dhap kiew mosebedo kanenoga kinde ka kinde e alwora no. Tutasaidiana na jamii kutoka pande zote na wazee na viongozi wa kisiasa na maofisa wenzangu wa serikali ili tutatue shida hizo zote moja kwa moja mpaka kila sehemu yetu ya Kenya kuwe na amani ya kudumu. I believe we will get a solution. Kwa sababu Waswahili wanasema panapo nia pana njia. Okoyo jodak kod jotelo mawuok e tong Kisumu kod Kericho mondo onywak e lwedo eneno ni onyakwe kaka owinjore wach mane osir kod jatend obila ma Rift Valley Abdi Hassan. Kwa hivyo watu wa hapa Sondu, ndugu zangu na dada zangu, watu wa Kericho, watu wa Kisumu, nataka niwaambie kwamba mimi nitajumuika na nyinyi na wazee na viongozi wenu kutoka pande zote mbili, na mimi naamini ya kwamba tutapata suluhu ya kudumu kuhusu mambo ya mipaka na mambo mengine ambao tunazozana mara kwa mara hapa. Kwa kunyenyekea, wananchi wa sehemu hii wadumisha amani na tusuluhishe mambo yetu kwa njia ya amani, kwa sababu fujo na ghasia na kelele mingi haiwezi kutatua. Mungu alituweka pamoja, sisi ni ndugu, sisi ni jamii moja. Tuweke amani na heshima na kiutu ili tuweze kutatua mambo haya. Ewi mano Kindiki oko ni piny owacho ok biye ne ng'ato ang'ata mondo roch kwe e kind oganda jo Kenya ahinya to kotenore kod weche mag bago ng'anyo pacho kae. Kwa hivyo sisi kama maofisa wa usalama wa taifa letu la Kenya hatutakubali mtu yoyote kujisingizia mambo ya siasa, mambo ya mipaka, kuumiza watu wengine na kuhatarisha usalama wa nchi. Magiduto biro bang' tulo ne muoch odhiambo mar chieng' tich adek jumani tok ng'anyo mag Azimio e tong Kisumu kod Kericho kendo weyo ji maheo 12 kod hinyruok mopogore mag adhonde magina, asere kod ojalo ka bende ji makwan gi heo 4 nowito ngimagi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Sondu, Kisumu County. Lipodno ero mar Millicent Adhiambo.